Alam mar rapar no bagi ne ji auchiel mano owito ngimagi masira makoch mande kambi thieth mar AMREF. Masira mano otimo tarik 7 dweni e kadak ma Mwihoko e kaunti ma Kiambu. Jatelo mano yore nyasi no kamo tingo jatelo maduong' mar AMREF pachoka Stephen Gitai jagor mongiore mochung'ne wuodhe kod Lwasi Teresia Mbaika. E kind mamoko nochiwo ote margi malit kod kuyo ne anyuola jogo. Kagiwacho ni pod gibiro medo chiwo ne gisir maginyalo. Kagimedo ni nonro dhi nyime mar yango gima dine kel masira makamano. Ji auchiel go duto kamo tingo jotich ang'wen mag AMREF mane ni e ndege no kaachiel kod jopiny mamoko ariyo duto ne oseiki juma mokalo. Lives. Each of us has felt the loss differently. To some, Munuve was a kind stranger. To others, he was a loyal friend, a dependable neighbor, a cherished relative, or a loving colleague. As a family, we mourn Brow deeply. Yet in this pain, we have discovered something about ourselves. How strong we are together, how much closer we have become, and how intentional we have grown in showing love. Though the heroes who are all here, who made the ultimate sacrifice in service of others, are not here to see this day today, we can all, the families especially, their mothers, their fathers, their children, and those grandchildren and others who will come after, know that we are very, very proud of them. Out of all God's gifts, the gift of life is the greatest, okay? So we have to celebrate the time they were here with us.